Kenya. Joma dongo wanyalo bedo mbaka. Ingeni safari, ingeni kata joma niga serikali ineno ka pile kata bunge maduong' ineno ka safari gi do bedo mang'eny. Ingeni safari gi kae maging'eni gimbe omenda ginyalo timo ang'o, ginyalo yudo. Mai gintie gik moko ariyo ka Roselyn. Nitie safar to nitie committee settings gi. COB nogolo sailing mane odetermine ni e higa achiel onego bed ni bedo gi settings maro madika ma chairman mar committee SRC sorry chairman mar committee mar county assembly apano kene siling 5,000 jalopne 3,500 members mamoko 2,500 negi ng'anyo kata bunge maduong' county assembly forum ne ogoye koko sani winyo nitere riwruok moro machielo ma MCS bende loso kane gibiro Nairobi kana ne gikaya gi PS apani nitere bura more na Kericho kama ne gobene yalo itieko wachni neno ka gima yiero ma japiny timo igni 5 ka igni 5 eman dhogo wa kusona. Aparo ni jo pile osiko ka konyiso jo ani samidhi yiero ng'ato ng'ini to ng'ama idwa ketono en ng'ama kelo ni chenjo kata wang' ni jakom owuon kawacho ne ji ni ok nyal yieri tidonjo mapokibet kata ma jopiny oneno tiji midwa tiyo tini senyisogi niya wang' ni kora dhi gavana wang' ni adhi chung' koma kama ere kaka idwa chung' ka ji pok oneno loyi ni ta ang'o mitimo ka temo mineno kantiere kata jok moko mok dew owacho maber ni an ang'e ni ka chiegni yiero biro tabro nyiewo tiket kase nyiewo tiket tabro dhi nyiewo jopiny to jopiny bro gona kura tachaka duogo okochono nyaka tim ang'owa maendeleo no koro mane gimineno katimre sani mainyowa emomjo ko nyiso ga joani kata kidhi momi sukari no to miya mien kech pesa munyiewo godo no ema pesa ni erokamano Victor kapok imiye Ken ing'eni gigi te wasewuoye mak mana e solution kechar wechiwo solution achiel